Ng'anyo mamul mane obagi kaunti ma Mombasa ne olokore bang' kweth jogo ma ichich-go ni gin jonjore kikore gi jong'anyo kendo chako turo dukni ka gikwalo mwandu jopiny. En gino ma kweth rowere maluongore ni Gen Z ne okwede okang' mamalo kendo koni mago ok gin jowetegi. Jojaoko nigi ler kowuok Mombasa. Ne en ng'anyo mamuol mane obagi gi rowere chakre tunge liech manie apaya ma Moi e chuny boma ma Mombasa ka gichomo apaya ma Digo kendo donjo e apaya ma Jomo Kenyatta ka giseyo tend jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano, ng'anyo mamuolno ne olokore e alwora ma Mwembe Tayari bang' kweth rowere mane jomanore gi gige lweny kikore gi jong'anyogo kendo chako kwalo jopiny kaachiel kod turo dukni e alwora ma Sabasaba. When you want to join saizi, we are seeing things that we do not want to see as the peaceful youths of this county. We do not want kuna watu to join sijui wametumwa na kina nani that are trying to cause chaos. Do not associate that with us as the youth who started this from day one. When you wanafanya hizo vitu are people that we do not know. We haven't seen them from day one. They are just here maybe to cause chaos and to divert our attention. So what we are doing is peaceful. Naona serikali ndio inatufuata. We have nothing. We have no vandalization is going to take place. We are peaceful. Negiseyo jod bura maendo siro lwedo paro mar chik omenda kuom loko tanga kendo siro jatend piny Kenya mane otamore keto koke e chikno. Ruwerego ne oramo ni sani koro gidwa ni jatend piny Kenya William Ruto gwetao ni mar ok gimor gitende magikoni osiro chongima oganda mathoth e pachoka. Na tunajua wenye wametuma ma MPs wenye walikuwa wamesoma nyuma ya president jana. You voted yes. You really wanted this to go ahead. But all of a sudden akisema may withdraw you clap. Idiots. Wanasiasa wa Kenya tumezoea wanatuuzia uongo. We have been sold to, they have been selling us lies and we have been buying them every time. This time tumeamua hakuna kitu tutakubali. They should agree on what we are saying, not what they tell us. Yeah, of course. Yeah. We came first, they should listen to us. Tunataka kusema kufikia leo tumebadilisha mwito wetu. Hatuendi kusema reject finance bill, tunasema we must reject mpaka Ruto mwenyewe arudi kwa nyumbani Sugoi. Tuchukue nji yetu na tuirekebishe. To bang' pogore gi jonjore mane rocho ng'anyo margi, ne giwuotho nyaka e liare mar tend kaunti ma Mombasa, kuma ne gimoke musuma kendo pedho maua ka giparo godo jowetegi mane olalo ngimagi kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime e pachoka. Kwa hivyo sisi leo tunaombeleza sana, ndio naona wenzangu wako na mishumaa hapa. Tunataka tuwashe ya kwamba tuweze tukasimama pamoja na wale wa Kenya wote ambao waliweza kupoteza watu wao. Leo our mission was to hold a vigil and to talk to the president of this nation and to tell him that the people of this nation and the youth are very informed. We know Article 115 states clearly that he do not have any power whatsoever to withdraw a bill. He can only assent to the bill. What he did, he said he has conceded defeat and he has withdrawn. And in Constitution, President has no powers to withdraw a bill. He can only assent or reject. And what we want to hear, he as the President, I have rejected and sent it back to the Parliament. Obila ne okwore apaya madonje kar jot mar jatend piny Kenya maonge ng'ata ng'ata mano yiene tiyo gapaya no. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.